manie ng'anyo nikech man to waneno kata katimore mana juma mokalo ka. Dong ripodu ni nitie moko mabe pok otim. Nitiere mang'eny bende mapok otim to nikech ok gik machalo kaka koro mibadhi ok en gima nyalo kedo godo wang' watieko weche mag corruption nikech nyondike omiyo koro polisi odogi odhi oywe dala jo EACC wind up giru ni koro onge tiende ODPP tich ma koro utimo onge nikech watieko weche mag mibadhi. Gin gik ma nyaka bed ni goruok godo nyaka chieng' nikech kata mana pinje miwinjo kolony machalo Amerika gini bende mana gi scandals in their own way. Neno ka Epstein ma wechege reyo Donald Trump mang'eny ka. Epstein ma wechege nowuok mang'eny ma ebodhi onegore. Weche mag notimo neno ka jomahera ahinya joka Clinton ka. Hillary Clinton ochune ni nyaka no dhi e Senate mondo dhi odadhoge. Jaode Bill Clinton bendo chako dhi kucho mondo dadhoge. Omiyo gin gik ma ibiro gorruok godo kuom higni mang'eny. Gimarach ni weche mag nek aina miwachogi. Nek of any nature ngima dhano bed kata mana achiel is way too many kinyalo negi. To yudo ka kuom ranyisi mane waneno ahinya en mane ji odhi Kitengela mane Babu gi Sifuna team odhi ogo rally Kitengela. Gima nowuok mokwongo ni ne ok gimiyo obila wach ni ne gidhi bedo kod bura machalo kamano. Imbi yigi wacho nikech unuwe gibe mano dhiga ng'anyo no jachiw ga report ne obila to obila ka wuok to wacho ne ok wacho ne. Wanto kendo gima ne pogore kodwa ni ne wakwongo ndiko barua before magi stamp nwa gima ne wakwongo watang'o en barua mane watero Central Police Station mawacho ne wadhi bedo gi ng'anyo Nairobi. Gin nyaka sani gima kamano barua machalo kamano pok gitang'onwa to de gin godo de gisekelonwa. Ok awach ni Article 37 mar Kenya's Constitution moyie ne ji assemble koro dwa bedo matin ne Public Order Act. Public Order Act wacho ni nyaka i notify police mondo gigol nu security kuwuotho udhi. To Public Order Act no dhongere luongo ni subservient to the Constitution. Omiyo Constitution ema supreme. Ng'ato nego ng'any sa mohero. To koro Public Order Act ne biro ni samoro jonjore moko dwa kawo advantage gi ng'anyo uni koro gin gidonje dukni ji gitoyo gidwa bakidi kama ji ne nitie. Koro Public Order Act no keti mondo ket order seche ma ji dhi e ng'anyo kata ji dhi e rally. Koro up to now pok wayudo any evidence mawacho ni jogi no the report. Inyalo paro kuom videos mang'eny manowuok chieng'no ka nyithindo wa moko bayo gach polise gi kidi ma polis temo reverse kumoro reverse odhi e beonge. Ngima polis ni hatari. Nyithindo ka bakidi to polis ng'ama ni kod lisasi. Ok awach ni polis onego ti gi lisasi e yo ma oyaye. Lakini ngima dhano ber ne ng'ata man kode. Maka koro ne chuno polise ni gin be nyagi escape nikech ebodej gi ngimane. Ne gibayo lisasi, gibayo tear gas ma koro kuom hawi marach ni ngima no witi e weche mag rally. To magi gima nokodwaro. Kata agenda